kod Nairobi Boxing Club notimo maber odiechieng' mar ariyo mar tukego mag National Youth and Junior Boxing Championship matimore Nairobi. Timbe ariyogo eko moro ka moro noyudo loch e dhaw adek. Timbe 10 odonjo e tukego eko manochakore tich adek kendo biro dhi nyime nyaka Jumamos. Tukego onywako pek mag minimum weight, flyweight kod bantamweight. Yiena mondo agoni erokamano kuom kawo kindeni mondo ichik iti kendo imiya wang'i e Ramogi TV e weche manyien mag migago. Ka Ruoth oriti, an bende orita, wachako rom sa 10 e weche manyien mag ka gi kacha. Erokamano ahinya kuom bedo koda. Nyinga Milton Ochieng' Awuor.